Ramogi TV. Japuonjre moro mar skund sekondar ma King David mayudore Juja timo penj mare masin mar oksijen. Kaluwore ni ok onyal wuotho kata yueyo kende owuon. Mae mosebedo chal mar Charity Teri nyaka ne ochak timo penj maduong' juma achiel mokalo e pacho ka. Karibu ni Teri notimo maber e penj mare ma klas 8, chal mar ngima Teri nomone riwore gi skul mar lek mare. Jaho mar Linet Undi miyowa ler. Kisudo machiegni kendo irango od gi Teri to inyalo paro ni en osiptal kama jotuo yude resruok. Kata kamano, mae osebedo ngima ma Teri odake chakre dwe mar 12 higa mokalo. Waromo gi lakteche mang'won mathoth kendo gisebedo ka gitero nyadendi Teri okinyi kokinyi e skul ka gitiyo gi ambulance. Wachopo e skund sekondar ma King David kendo kirango nyamburko mokelo Teri tiwe ni ber lilo ema nitiere. Kata kamano, jopuonjre wetene osebedo ka nyise hera maonge akwede moramora kendo gimondo gokinyi mar hikone kama ojote kotimo penj mare. Paul Njiru ma en wuon Teri wacho ni nyare nobedo matuo higa mokalo, gino mane okelo ng'ikruok e sombe kendo loko chal mar ngima margi. Mwisho wa Januari daktari akasema ya kwamba mtoto anasandisanjiwa but with a condition kwa sababu hawezi kaa bila oxygen. So tukaambiwa tunahitaji tununue mashini za kutumia kwa nyumba. Alikaa miezi miwili huko. Sasa mwezi wa 3 ndio tulibahatika tukapata watu wakatusaidia tukanunua mashini akatoka. Sasa kutoka mwezi wa 3 amekuwa akitumia mashini kwa nyumba na kunywa dawa, anatumia dawa za mingi kila mwezi. Kuna mashini zinatumia stima. Kuna ingine inaitwa shida inatumia oksijen na pia ni kununuliwa. Ng'ol oken giko mar ngima kaka japuonj mar Teri leronwa. Teri osebedo katimo maber e klas kendo en gi geno kuome ni odhi timo maber e pepa mare mar Kiswahili. Mimi ndo ninamfunza Kiswahili, amekuwa akijitahidi mno, hata ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanafanya vyema kwenye darasa hilo. Na nina matarajio atafanya vyema pia. Susan Wambui ma en laktar marango Teri koro kwayo jogo mang'won chuth mondo owuog oko kendo chiw kony ne Teri kowacho ni yedhi gi masin mar muya mar oksijen madwarore en mago mar omenda modhuro. Apparently, for that cylinder, we refilled with 5,500, and it happens every 3 weeks. And then zile mashini mliona ziko huko kwa nyumba zina consume a lot of power to a point where the parents are paying, I think, roughly 8 to 10,000 to KPLC. There's also medication, 8,000 per month. Every month they are supposed to take her for clinic. Linet Undi, Ramogi TV.